osiep. Gima waluongo ni ng'idho ni ata neno ka en koth malong'o. Ng'idho nochakore bang' yamo matek mane waage yiero. Kaeto oganda wa moko matin ne wamonde e sirikal, ne wathin kabisa mane inyalo luongwa ni ng'idho mar dongruok mar sirikal mar siasa. To e bang'e ni Raila gi joge be nobiro momuknwa kuonde madongo dongo. En koth malong'o ma wakomi akoma, ma wadoye, ma warito bwakeye. Onge tiende mondo ng'ato opur to kokomo. To be onge tiende mondo ng'ato pur makom to kodoyo. Be onge tiende mondo ng'ato pur make madoni to ok bikeyo. Gini nyaka watim ma wake ma wacham wabedi e dero mwadhigo nyime. To bende ng'eyo ni kata ka chambi ni e puodho to timo maber. Mondi riti ochieg chiemo re chame, nyaka beni sandi bentie kami chieme kata kiomo ka jirani. Mondi cham, mondi chope keyo kingima. To bende wan kaka oganda Luo kinyalo ng'ewa. Ikruok moro ma wan go maduong' ahinya e higni mabiro be okane. Waling'a ling'a ne jotelo mantie go biro siko. Kendo kwaik machien matindo tindo. Mondo chieng' moro wuoth kodwa kama gi koro onge. Dwani mondo kaka oganda waaye din migalo. Kik wagalre ahinya. Bende kik galwa. Siasa ka weche teke moko pore miwacho ni tomato dak ncha wane chon. Ing'e ni kawuono inya galu kendo inyalo ornu ji ni nyiso oganda Luo ni gini koro wadhi miyogi. Kendo ng'ama dhi bedo jalupgi en wuodwa Munyoro. Kato giwache chunygi ni to mago jo kabende ariyo madongo mako kawo gini to ke gini koro sedhi. To jogo ng'e kaka igalowa. Kachopo tielo 12 kama koro onge gima wanyalo timo, tiwewa gi kanyo. Ing'eyo ni sama koro wadhi yedhi. Ka ng'ato ogalowa ni nitie gima ber mwadhi yudo, to nyaka wapenjire ni wadhi yude koluwo ng'a. To ng'a modhi luwono, ng'ama dhi miye kura modhi yude go. Omiyo ka ok watang' to wabiro siko oganda modhiero. Kawuono kidhi Kisumu City, osedok chien koae namba 3 mane entie kana somo, mosechopo town mar namba 9 e Kenya ka. Kata 9 no bapa ni miya nikech ok dwani mondo duoke piny ahinya. To king'iyo taunde mane namba 4 kaka Eldoret, gini ti nokale, Nyeri osekale, kidhi Bungoma mane iparo ni tin, piny liche ma ji piny rupo ji tiatia. Kisumu to kachopo saa 2 to nindo makata kemis moyaw ok yudi. Saa 2 leo, saa 12 ka jusi tabani. Nyiso no tho. To gimomiyo tho ni ka jotelo ma wan go kawuono ok nyal kata penjo, ok nyal kata choko bura mawacho ni ang'o momiyo gima kama timore, ang'o maonge. Emomiyo idwa ni yiero kiyiero jotelo, tiyiero joma bith miwinjo wachgi tineno timgi. Ing'e ni taunde dongo ka nitiere keto mwandu matimore. Ne nitie university moro mar Nairobi Kisumu branch. Mano kaw kama ne nitie British Council Library moger kanyo university maduong' ma kana dhi awuothe nitie laboratories, lecture halls, gimora moro pongo to koti. To onge jaluo mapenjo. An nawuok madhi ir Minister mar Education mokalo cha. Makone ni gini ber koyaw. Nikech nitie nyaka the principal kuro mabe jaluo. Gini ber koyaw. Town ma nyithi sikul nitie dongo kaka Osuk Chieth, Osuga modonge Gunda, dongo piyo kabisa. Kawuono kidhi Mawego, kama nitie dukni 3, nikech noket mana National Polytechnic, odongo kabisa. Kendo saa 6 otieno kichopo Mawego yudo ka ji wuotho. Omiyo gima nyalo miyo Kisumu dongo, momiyo adwaro ni mondo joluo kaw gini thuolo. En bedo sirikal kata wasero sirikal to kelonwa institutions. Kelonwa investment bende. Kaka gimina niketo Kisumu ma President William Ruto kelo part of Navy Kisumu. Macha e wach manyalo kelo dongruok. Joka kodonje town kata ji 500 kende. To dongruok nitie. Pare ne jo boda bro yudo joma giting'o, weg udi dhi yudo kuonde ma gidake, weg dukni dhi yudo gik ming'iewo. To ka waling' ni wan wasiko mana ne yawani kode, wabiro goye, okosnwa, to wabiro beda kwa thirno, ma chieng' moro koro biro bedo makata duol mwawacho gono okosnwa koro onge.